kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Amisawa kamoro maitiere janeno mar kalatvlive en geno mara Odiochieng mari uchakore e yor nendo makare kawuono chieng' tich ariyo tarik 16 dwe mar auchiel higa 2026 machiegni weche manyien e kidieny mar Dier Odiochieng nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi kimeri nyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo kalatvlive live e Facebook X @kalatvlive kaachiel kod YouTube bende kalatvlive Kenya. Wachako kama odwa ni jatend piny Kenya moluor William Wapi hapa ama Nairobi? Nairobi. Okay. Nairobi. Asante sana. Tumefurahi kufika hapa. Jatend piny omolo kanyere piny nendo mar France banka koro nyiewo yudo report manindo motenore koda chudo mag jogo mabende nowito ngimagi kaachiel koda yudo hinyruok e kinde ng'anyo mabende nobagi e pacho kaendi kama omenda maromo shillings bilion 2 en manindo manyocha nokale koda to have significant short-term and long-term economic consequences for Kenya, affecting public finances, private sector growth, investment, employment, and overall economic stability. The impacts extend beyond the immediate destruction of property and often undermine development gains accumulated over the years. Somewhere in the corner of my thoughts, I thought that such a law had been created, and I remember that you had to give some notice to police 5 days before. Just notice, not apply for permit. You give them notice and they provide you with security, and you state exactly from where you want to demonstrate up to where, from what time to what time, so that security can be provided for you to do demonstrations. I thought there was something like that, but if it is not there, then let more than the compensation of victims. It will mark the beginning of the end of a painful chapter in our national life. A chapter in which demonstrations often ended in injury, loss of life, destruction, and division. A chapter that has burdened generations of Kenyans for far too long, and a chapter that this generation must now resolve. This, our generation. The future of Kenya cannot be one in which citizens fear exercising their constitutional rights. Neither can it be one in which legitimate grievances are hijacked by violence, criminality, destruction, and political opportunism, or met by a kanyindo shillings 10 kama noendo mar diesel kama noendo mar petrol koro ne oduoko tonglo 22 e kinde nendo mar mauta mar taya to koro ne okolok nengo mare. Oyango ni gitimo duto mar mondo mi chenro mamoko obedhi kare
Omiyo oganda bende koro yie osir mana lwedo eneno kaka koro nengo modhi inyalo losi bed kama kare. But more importantly, this tour is coming against the backdrop of the recent announcement of petroleum prices by EPRA. Those prices would definitely have been much higher, especially for diesel and kerosene. But because of intervention by the government through the Petroleum Development Levy, we have been able to reduce the price of diesel. We are going to strengthen that framework. Secondly, we are working with the private sector in the long term to ensure that we have got to petroleum strategic reserve, okay, in the country. But more critically, in the longer term, again, there are talks and there are plans to establish a regional. Jana tumekuwa na watalii ambao wametutembelea eneo la magharibi. Hawa watalii wamekuja kutuambia ati wanataka pia kupambana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nimeangalia na nataka mnisikize. Wamesema yule anaongoza delegation ile imekuja ya watalii alikuwa anaitwa Kashagwa. Kweli. Na tulikuwa na vijana wetu Eugene Wamalwa na natembea atu hao wanaongozwa na Rigiji. Jana pia nikasikiza TV kabisa. Nikaona Martha Karua anasema yeye anaenda kuwa rais pia wa Jamhuri ya Kenya. Haya. Hata naacha kahozi. Nikasema ukiangalia hawa wote Rigiji rafiki yangu tulisoma na yeye. Hapa hii area. So Eugene Wamalwa alideliver chochote? Huyo anaweza kuwa rais kweli? Angalia, saa hii Mheshimiwa William Samoei Ruto amechagua huyu chairman campaign committee, speaker anatoka Luhyaland, Moses Masika Weta. Prime cabinet secretary Musalia Mudavadi anatoka Western. Angalia, we have 7 permanent secretaries including Musianenyu kutoka hapa. Anaitwa nani? Susan Naumiti. Siku za uhuru mlikuwa na hizo vitu kweli? Anayekupenda, asiyekupenda. Kako kang nendo mar neno ni okedi koda timbe njore kaunti nogo masie ruoth makathieno bi sublocation manendo migosi Joash Omondi Ogola koro chako chenro nendo mar puonjo kanyendo jopuonjre mathoth moyo kanyendo gana ariyo mar mondo mi koro kwan mag timbe njore odogo piny gwenge makono indo. Chenro nendo mosebedo ka otimo kuom kinde koro miyo jopuonjre mathoth riwore goda kuonde tiegruok eko mopogore opogore mar mondo mi gichop lekgi mag somo kama gioyango e kinde nyasi onogo mane gibago kanyendo bar ndege primary school mayudore kar chung'or bura nendo ma Ugenya. With the ways of reducing the issues of illicit brew. So I sat down with the brewers and a number of them told me that the reason why they are brewing, they can't afford paying school fees. So we had an MOU and we said that instead of them brewing, we can come up with ways of cautioning them. And that's why I started Kathieno B Education Foundation, where as we speak, we started with 88 students, and come 2025, 58 went direct to university. Take this opportunity to appreciate the work that has been done by my Assistant Chief, Joash, for coming up with this initiative. Assistant Chief ameona kwamba ni muhimu pia kuweza kubadilisha jamii yake. Apart from being an administrator, he has seen that it is for background and our parents are not in a position to afford the sanitary towels. So with this program that the Assistant Chief came up with, at least we have benefited from it. Mimi naitwa Mzee Ochieng. Mimi natoka Kathieno B sublocation, Waliera B village. Nimefurahi sana kama mwananchi kupata hii nafasi muhimu ya kusikiliza habari muhimu ya maendeleo. Haya maendeleo ya elimu ni maendeleo ambayo yalianzishwa hapa na Mheshimiwa Assistant Chief Joash Omondi Ogola, na
haya maendeleo ya elimu hakika kabisa yanathibitisha ya kwamba huyu Assistant Chief Josh Omondi Ogolla anajali kabisa maslahi ya wananchi wake ambao anawahudumia kama Assistant Chief. Kaunti ne Migori ni jalar komor branindo banyati kemanindo boblingo je koro kwae mar mondo mejo penya oyiye analysis kaka ngamuso maber wacho ni jokwa yere bali inde twak mare kanisa mar Makalda Migosi Boblingo je koro tono yango ni obro tingo wechego mag kuoyo malo gino mabende koro yango ne thoth ne Uganda ka okuoyo koda ka nengo no mathinie malich mokalo ka wayo jodak makono koda ka thagruok ka achiel kod ka gwonyruok gi pado matamre gi nono. En nigo rabun onge kuoyo ma uwuok Nyatike anywhere Nyatike at less than 45,000. Jokisi ojo be bei kucho mano waki. Mano no mukalo jodua. Mara riyo waketo ni lori ka lori ma okawo kuoyo kamora mora Nyatike ka nyaka chul tax miloso ko barabara magere. Tax ka gisechulo pesa michoko duogo loso ko barabara magere ngegi mondo barabara wakikethre. Bende omedo singo ni ponono ikobio yiere higa 2027 obro bero wechego mag somo bende osebedo ka ombemore piny maliche mokalo kendo ting'o skunde mathoth. Nyaka wa create proper policies ma biro konyo jogol. Nikech onge kaka no ana kunyo gol tanema achandora moloyo moko miuso negi. The first thing we biro timo ni kikunyo gol kiyudo gol onge processing itimo outside Nyatike. Onge processing itimo outside Nyatike. Itimo up to the final product Nyatike ka. Collins, Kala TV, County Migori. Kapodon mane county ne Migori kuom Collins Goro doni jopenj ka achiel kod jopur mathotha mago ik mopuro ndawa e gweng' ne Makamsa kimane mayudore ward ma West Kanyamukago e county nogo Migori sani koro kwano lal mathoth kendo giywaka kalore kanyendo kod tinga mabende mathoth kendo giywaka kalore kanyendo kod tinga mabende kuro ne en pesa matin nikech oduma apuro gi pesa niang' en mari loan yen be akawo apidho yen gina apidho mondo gikonya go weche mag school fee gi ngimana mari dak dala jogo kawo ni participation age wacho ni apaya mabende kuri payo no eko ne onge kata mane mapa gino mabende kuro to ne tiyo goda ka tok moruodho kendo kuro to ne luwo mana puothege kinde pecho makamano gino mabende kuro jodagi wacho ni gin koda ka kech maliyo ka dhano ni mar oduma ka achiel kod nienge mabende kuro ne gipidhe lopegi kuro to kethi koda ka tinga mane pecho no ero makata map onge makata ang'eni map kiloso tiguro sigingi ka koguro sigingi kata matin oduma giketho na yien to gimo wadhi timo maandamano mondo jogo nyiswa ni gimomiyo gibiro gipuronwa nderi ni mokena map to nitie yo mantie map ma jogo tamre loso mayo ma Graham Kagali en achiel kuom chairman mari committee board mari county government of Migori to otherwise jopiny onge gima gikonyo gima gitimo en distraction and Malaysia's mariketo gik magi jomoko. Or Collins, Kala TV, County Migori. Gile pont mar nyawadwa Collins Goro no inde makela gi komar mi weche manyene kidieni inde mar Dier Odiochieng kaka kamano batude kanyendo sa pare kidieni nogo mar podho chieng mido weche mamoko mathoth kaka gimedo molo no kamano kune bedo koda chakruok nyaka giko nyinga Joash Odhiambo mitongo Lauriti Masani.